Machiegni weche mag ohala johala matindo manie sekta mar twang'o lewni e boma Homa Bay yudo tiegruok e yore ma ginyalo berogo tijegi e bwo chenro ma piny owacho kokalo migawo mar riwruoge mag saga mane gichako mageto counties 47 e piny Kenya. Chenro mitayo gi duol mochung'ne ohelni matindo mong'ere ni Micro and Small Enterprise Authority ma itimo gi piny owacho ma piny Kenya komakore gi bengi ma piny mangima ma World Bank, riwruok ma jogo matwang'o lewni e boma ma Homa Bay mong'ere ni Homa Bay Smart Tailors gin achiel kuom grube mane yudo thuolo mar donjo e chenrono kendo gisebedo ka giyudo tiegruok kuom ndalo 4 ma yudo lony kod riekni manyien e tije ma gitimo. KJET program is the national government project in which the World Bank and the Kenyan government have come together to stimulate economic growth within the country, within that the bottom-up economic transformation agenda. And MSEA is an implementing agency to make sure that the programs that have been identified within the KJET project are implemented on the ground. Registration koran gigni abich. Group no chaka higa mare no ket official higa mare 2021. Koro watimo tije mag twengo kama wantiere kendo members are very active. Koro sani program wantiere go kanen program mar KJET ma sirikal okelo na mondo bi okonya ka jok matimo business matindo tindo. Especially koro wanto wan jo twengo koro mane gi mwadil goda sana. Koro KJET program obiro ka mondo mi opuonjwa kaka wanyalo timo ng'eyo ohala mwatimo, kaka wanyalo ohala madongore kosok dongre. Koro nomiyowa onyisowa gima wanyalo timo mondo mi wadonje MSEA. Bang'e ne wadonje MSEA. Bang'e ne omiwa charan to ne en charan gi masinde moko madongo moriwre nyaka carpenters nyaka tinsmith. Mane wandiko barua ma jo KJET noyie mokawowa e Homa Bay kendo nokelnwa puonj. Wamor gi puonj manokelnwa. Koro Ramogi tok report machal kamano bedo kwa kawo yo kata kamano kapok kawo yo nitie ji mathoth maloso koda kae ne mabende orona otegi. Erokamano Liza Kinyi ka intiere gwenge mag Homa Bay wacho ni Chieng' Emmanuel awuoro kaka nyakono nigi mental strength matiende ni pache otegno kane okawo thuolo mar mondo mi ne okwak yien no kuom kinde to kod thuolo mathoth. Aneno kanyo bende ji mopogore opogore mang'isa ni nitiere moko kuom rekod monego bed ni koro ji temo. Antonito Nyadida wacho ni nitiere gik mathoth ma pod onego watem mondo wachop kanyo.